Ni machiegni. Weche manyien matuchuoge kor gwenge wachako kod kaunti ma Kisumu komedo ni ng'at achiel nyaka sani oseyangi nyowito ngimane e masira ma koch mar apaya manyo timore alwora ma namba Kapiyo e apaya ma Kisian kochimo Bondo. Odhiambo manyoro ka ji mamoko bende dhi nyime kod yudo thieth osuptal ma Kombewa kaluwore kod masira ma kamano. E masira no ema bende Bishop Gilbert Deya ne owito ngimane kinde ma kamano ka mano en kaluwore kod ler mano wayudo kowuok kuom apisa mar traffic e alwora ma Nyanza Peter Maina koni nyamburko adek nyo tuomore masira no ka achiel kuomgi ne en mano manyo iriembo kod Bishop Deya kanyori koting'o ji ariyo mano min ode kod miyo moro machielo. Nyamburko machielo ne en mar kaunti ma Siaya ka mar adek ne en mar mbalariany ma Moi ma bende noting'o jopuonjre 15 ma ne mamoko mano yudo hinyruok marach ne ochwal nyaka osuptal maduong' ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral ka 13 mamoko ne ochwal nyaka osuptal ma sub county ma Kombewa. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Collins Okaka.